somo nyalo dhigo nyime kaluwore ni jopuonjre ema hinyore kama gintiere. Wadhi nyime kakoro neno mane ochiw e doho ma Kisii kawuono otudo dan Buch Junior Sagini gi monj mar nyathino mane otimore higa mokalo. Nyathigi ma jahigni 6 wacho ni dane mane omonjo Sagini mogolo wengene oko. Wachore ni Sagini ne omonji ma owe lwet tho mondo kik oyud mwandu mar lop anyuolane. Crispin Otieno nigi mathoth. Kuom thuolo machielo, bura mar monj Junior Sagini nodok e doho ma Kisii kawuono. Achije adek ma itudo kod monjno bende ne nitie kane neno ichiwo e nyim doho. Achiel kuom joneno ma kawuono ne en Junior Sagini. Sagini ne olero ne doho ni dagi ma jahigni 76 ema nomake modinone e ot ma ogolo wang'e oko kaeto bang'e ne ogoye. Doho ne ochiwo thuolo ne Junior Sagini kod nyamingi mondo giyang jal mane ochung' ne monjno, kendo giduto ne giwacho ni dagi ma nyinge Rael Nyakerario ema nomonjo Sagini. Ma en odiechieng' mokwongo mane achije adekgo Pacifica Nyakerario, Maina Ochogo kod Rael Nyakerario ne oneno nyathi mane omonji wang' gi wang' tok kane omakgi dwe mar achiel higani. Laktar mane ochiwo oboke mayango hinyruok nyathino mong'ere kaka P3 bende ne ochiwo neno e doho. The eyeballs, sorry, the sides where the eyes are, the sockets were sunken. They were dark, the eyelids were dark. Okil mar achijego bende ne oyudo thuolo mar chwalo penjo e mbele doho. Still as an expert, I want you to look at the third accused person. Are you still? As an expert, how old do you think he is? We don't want an exact figure. 83-4. Would she fit description of an expert? Burano biro dok e doho tarik 17 dweni bang' ka doho oselimo alwora mar Ikuruma kama ne monjno otimore. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.